nyithindgi lakini nitie structures nikech inyalo kelo problem e piny nyalo chako gore nikech gik moko mitimo atima ma ji oko consult aparo ni nonego gitim moves gi mondi kapok giban gigi to nikech problem mar drugs coast ok en gima ochakore nyoro Sarif Nasir kane pon gima mane MP mar Mvita ne ywak ahinya kaka nyithi coast drugs nego coast ok en gima drugs matimore e pwani ok en gima nyochakore nyoro en gima osebedo kanyo ero to ng'e ni problem ni en coastline joma Italy ma Pakistan matimo gine trade ma Colombia South America kae magigowe momiyo problem osebedo en problem makoro nyaka sirikal kaune atua ilungo ni counter giloso ga counter agency committee moluwo all bodies to ne anene lasting solution mar abuse mar drugs coast inyalo tim nang'o mondo okony nyithindwa gi higa mabiro to ok en problem minyalo wacho ni nyalo wish away nyithindo mang'eny osehinyore kabisa nikech wach weche mag drugs gi emomiyo banning drugs gi ok dhi konyo piny nikech seche moko inyalo ban gi ni ok inyal donjo to county government nyalo mana stop gi godiochieng' gotieno ok gigo donjo gi e bwo mesa gikelo gi akela kinyudo kiuso gi ausa kanyo to kok be uso gi adharani in gik mabedo delivered e houses mano ok nyal konyogi emomiyo onego gikaw atua mar tero gini kotamre kamano koro gitere national parliament ber gi policy ni to quantity mar miraa kata mar gine mar yadhni adim onego bed sold to adim onego bed approved nikech kabe oweya kamano ero to gin gi genuine concern ni gini nyithindo gi to ok be bedo maber ne giringa ahinya mar ban gini nonego giter mos monde gi law policies kata gi law government structures mondo gi sort out problem. Erokamano ahinya James Mwamu kendo agunero kuom ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel e TV mano mar Ramogi. Matinde gi nduku un bende achunu 30 seconds each mar mondo mutiek wache mogik matinde mano kwatieko.